Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang'anyo manyowe oganda kowito ngimagi kendo jok mathoth oyudo hinyruok. Seche 12 bang'e, midhiero mag ng'anyo koro nyalo yangore lela. Kendo kit lit mar ng'anyono ok ni mana kod jok man kod adhonde mag bunde kende, to adhonde makoch manyiso pek magikale e lwet joma undu manyoluchore kindi jong'anyo, kendo weyo dukni duk sirith bang' kwalo gi pep. E boma madundo magidhurai, agucho omenda matin mar toko omenda mapiyo mar ATM e bengi mar KCB nyoyudo kastembe manyo onge kod password. Jukuoge manyo temo lodho omenda e yor angenge e ATM. Kata kamano ATM go nyotek matimata kendo onge pesa manyo giyudo. Mana kanyo ATM mar cooperative bende nyo gitemo kuny rabon ka gitemo muko chuma molos godo kar kano omenda mag ATM. ATM machielo mabende en mar Absa Bank mabende nyo lap dhogi bubni ne kendo temo muko. Kata kamano chumbe motegno mag Jerman molos godo nyorido dendgi ndi ma jonjore go nyochweo jony kode. E dir boma maduong' ma Nairobi, dag mwandu kata duka mar Quickmart bende nyo gimonjo kod midenyo mar yombo kod mwandu. Kama nyo gichake kod olembe kapok giyombo kod mwandu moko. Obila mag ofwamb kich osemono mondo chak timo nonro mar ng'wamo joketho. Alwora mar Koja mabende yudore Globe Cinema dir boma maduong' ma Nairobi, johala kaka magoyo chapa nyo muk masindegi kendo chwo wang' kundegi mag uso kaka yor rucho neno mademin lugo ndachgi. They broke my shop and then after looting, that's when they accessed the other side of my neighbor. After taking everything inside, they just put fire. They put it on fire. But it has taken us several years to come up with such a business. But now all overnight it is done, completely done. These machines are big actually. This one are going for either 4 point something. There are several. Jirande mabende uso woche, jorego nyocho wero duknigi, nengo moyweyo, kendo kwalo mwandu mag woche bura, bang' turo dhoudi, kende kuo mar wang' tekono, jokuoge nyo kwalo mana mokwalogi, kendo karege kwalo mana woche, mag tielo mar korka cham kende, mag woche bura, maderom siling 1,500. Donya gidonjo gi kae, ka gisedonjo ka to gituomo kiyono, then ka gidonjo gi then gimuko kacha, then gikawo pe achiel mar woche gidhi kodo, then gimoko mache iye kae. Koro jok manyien nitie security details manyien nitie ema temo mosimo maino. Koran ka mondo gokinyi ema ka confirm tanwang' ka woche giting'o side achiel to partner gi odong' koro tielo konchiel nitie konchiel onge. Koro kago kwano tanwang' ka it is a big loss anyway. Koro it is around half M. Walivunja ya wakaingia nguo zenye zilikuwa zimefika hapa walitoa wakarusha nje, then zenye zilikuwa zinachomeka nje walirusha ndani ikawasha duka ya so tuko tu hivyo. Johala mag masinde to kod simbe mateko githoth bende okwal ka kweth njorego nyolal kod laptope bura. After maybe 2 hours or 3 hours, they managed to break in. They started with the shops zenye ziko chini, wakafungua main door, wakakuja like the whole building. Mimi nauza laptops and vitu za IT, and unfortunately I didn't have that thought of going home with my stock because I thought it will be maandamano ya kawaida. Ekinde mwenji makamago jokuoge go manyoti kod thuolo mag ng'anyo kendo ketho teko stima kunde manyo gikwele ka gipudho oko wang' dede kata CCTV mademi kao tipo mage. Na inakaa ni genge imeorganiziwa, ni kama ni genge inasimamiwa, kwa sababu hakuna vile watu kama Gen Z watakuwa watu mamilioni kukuja kuvunja maduka na kutoa. Magi moko kuom lal ma johala kwano e dier boma Nairobi kopotende kod kit kaka ng'anyo manyoro nyochalo to kon mano kende. Giluwo ni ohala ok dochako bed machal kendo nikech giseche gendi moko kuom ohala margi olokore mana mirni. Walter Nyambaga, Ramogi TV, OTC, Nairobi.